achich moro mano chielo monego kod magina jarit mar Aida Odinga e boma ma Kisumo. Barack Otieno Oduor ma en obila ne ogo nyadide kod lisasi e kadak ma Victoria Gardens mayudore e uzima ya pama Kisumu Kakamega. Achich ne romo yangi kaka Collins Okundi, obila wacho ni nomayo Barack magina mare e ywaruok manowuok e wi nyadendi moro mane gin godo. Meneja mar kadak Nero Michael Adede Onyango olero ni chal kagima ne ywaruok mar ot ahinya to e wi nyadendino mosedak kanyo kuom higni 7 ema nokelo wach, ka bende komachielo jatend obila alwora ma Nyanza Alphonse Wambua owacho ni bang' nego obilano achich Nero noringo molal kendo nyaka sani osechak manye. Ripota marwa Millicent Adhiambo osebedo kaluwo wachno kendo koro losonwa ripot makama. Timre maber ni chief ochopo ka, polisi bo ochopo ka, mondo wane wach kaka tiang' walos wach maka. Nikech ok ober kaka iwache, ing'eni ma afisa mobiro mowuotho gi nyakoni, en afisa mowuok oko, to nyakoni be ing'eni ok anya donje wach ni maiye, mok anya wacho mang'eny kuom. Wawe investigation otimre mondo wang'e tie wach. Nikech an ok anya wacho, lakini kochakre sani nyaka watim vetting ma proper ma kaka jogi biro dak kae nikech koro rach.